Familia moro e kaunti ya Mombasa yogora tich gi bang' wuodgi moro ma osebedo ka inono gi obila kitude gi timbe njore. Teki gi jomoko ma ok ong'e. Jagono mong'ere kaka Zakaria Kamala Bashek ma en jaohala ma piny mar Somalia wachore ni ne oteki tarik 6 dwe mar 9 mar higani ka nyaka sani anyuola mare ok ong'eyo kama entiere. Zakaria ichich goni ne ni kod chenro mar kelo gi lweny moko makoche pacho kaka wuok e piny mar Somalia. Reports appeared that he is in Somalia, that he had been arrested in Somalia, trying to join Shabaab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly, all the hallmarks was of police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somali authorities. Sisi tulikuwa naye kwa nyumba, alikuwa ametoka kazini saa 11 alishikwa pale posta. Na CCTV kamera kuonyesha kwamba akiwa anatekwa, anawekwa kwa gari iko inaonyesha. Tulienda kupiga ripoti, OP kila kitu iko. Kama suri nyakora mogeni pinyo